Konya Kwaramogi en ni riwruok moro maok mar piny owacho mong'ere kaka Community Resource and Empowerment Organization ka otenore kod bunge la wananchi e kaonti ma Migori dhi nyime kod nono chenro mag dongruok ma itimo kod piny owacho mar kaontino mar ng'iyo ma otim e rang'iny makare maromo kod omenda bende ne oket tenge kendo ka bende gikonyo oganda e yo madwarore. Kowuok e kaonti ma Migori, jafwambo marwa Juma chiwo ler. Rango kaka piny owacho ma kaonti ma Migori kete tim chenrogo mag dongruok ma opogore opogore ma bende ong'ere kod dhoge kaka social audit en tich ma bende koro bunge la wananchi e kaonti ma Migori ka otenore riwruogno ma ong'ere kaka Community Resource and Empowerment Organization (CREEMO) koro chako timo e kaonti ma Migori. Gilimo chenrogo mag dongruok mopogore opogore ma otim kod piny owacho ma kaonti ma Migori marango ka otimgi e rang'iny mowinjore. So out of wuoyo no koro wabro ng'e niya, what is the way forward mondo jo rubo yud pi kako nego benegi yu. Forward nyaka koro watim meaningful engagement mar communities mondo mi gimbe gi own up the project going forward. We are not politicizing these things, whereby in Washington too we are getting some challenges of politics in these things. A social audit en gima ber ahinya nikech organization kaka gima CREEMO gi bunge la wananchi nitimo. Nitiere gap samoro ma sirikal owuon samoro ok ditim. E romo ma chiwo lipot, Roma ni ochope kod moko mapisas mawuok e piny owacho ma kaonti ma Migori. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaonti ma Migori ne ochiwo lipodgi e wi pi mandonyo made ward ma Osetato kaachiel kod pino maruba Catholic made wardno maruba Ragana. Nitiere projects moko minyalo time within the county government to ok chopne japiny nikech gilak gimiluongo ni public participation. Gin gik mitimo atima ji gwelora to timo gi mana ywak mosewinjo. Problem nitiere sana kuom leadership magwa kaluwore jok magimiyo contract imiyi to seche moko iyudo ka jatelo ma seche moko wuon contract to kelo ng'ate to giwinjore godo to iyudo ka ng'ama giwinjore godo ni ok tim this real thing gima japiny timore nade dwaro. Jokanyo mag bunge la wananchi e ward no maruba Ragana ka otele ko jakom margi Fredi Kouma wach ni pidi mane okuny e kanisa no mar Catholic maruba higni 5 mokalo pok okonyo oganda kaka ne igeno. To kane wawuotho e ground ne wayudo ka ywak mang'eny nitiere ground. Japiny ywak pigno osebedo kanyo almost madhi 5 years to 5 years ne onge gima osekonyo godo japiny nikech en tangi maduong' monego bed ni ting'o kiosk 14 to kiosk 14 go wan gi kiosk 3 koro penjo ng'eny maloyo duoko. Kiosk 14 out of 14 adek ende moketi nwa gombo mon mi wang'e from the department itself nito bende pigni notime kiwango ma jopiny bende noyie kode. Giwacho ni kata mano oganda modak e alwora ma okunye pini pod sandore nikech pini ok otur ni oganda kaka piny owacho ma kaonti Migori ne osingo e kindeno manigere. Japiny odong' ka ywak kendo dwaro pi okinyi godhiambo to kia ng'ama onyalo gore kuome mondo mi okelne pi to iyudo ka jok matin sana benefit pigno. Ywak bende nitiere gedo mar pino mandonyo moidore e ward no Osetato ma bende jokanyo mag bunge la wananchi wacho ni higni 2 nyaka ne chenro ni mar gedo ma pi chakre pigni koro pok ogero rumo. Water tower was made, a tank was placed, then solar were placed, then those solars were again removed. You see, after they have failed to get the wananchi the water, it was not even a drop of water found even a single day. Ipo mana ka machine obiro to nyis wuon puodho no ni dwa kuny pi kanyo. E kaka no kuny pi kanyo to pi no kowuok. Koro the community ywak nikech pi ok giyud kanyo. Jatatije kambino mar Migori Water Sanitation Company Sam Nyandiga mane ochopo romoni ne owacho ne gidhi kawo okang' mowinjore. Ayudo ni nitiere projects moko monego wamed miyo mijinyo mondo ji mang'eny oyud pi. Kes achiel kuomgi en pi mantiere Oruba maginyisowa ni nitie kanyo to ji ok ti godo maber. Apisano matayo chenro mar CREEMO Dr. Tobias Ogola wach ni gombo margi en ni chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho ma kaonti ma Migori koro tim kaka owinjore kendo kaluwore kod chik. Initially public participation nokotimo Oruba kanyo, to be honest. Why? Because project no chake regime mokwongo cha. To regime cha ne nitie so many things mane pok oket in place. Kata public participation guideline I hope nine pok olos. Sikine ma project nene biro. So